Teripa tuke nyakwara mgajwang riwruok matao tuke mag ng'weche pacho ka AK biro yiero jotugo maromo 50 mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag Africa Junior Championships mabiro bagi kochakore tarik 29 dwe mar Ang'wen nyaka tarik 3 dwe mar Abich e piny mar Zambia. Kanowuoyo gi jofwambo ya PC mag AK en kidieny mar dongruok jotugo matindo, Barnaba Korir nowacho ni gibiro bago tuke mag yiero jotugo chieng' Ngeso gi Jumapil e lab Manyayo Stadium. Bende nomedo lero ni ibiro tim nonro kendo goyo peksen oboke mag nyithindo mondo mi kik mibadhi mag wuondo higa bedie. For 17 years, on December 31st of the year of the competition, that is now. Main objective for us is to make sure that we defend our title, which we won in Ivory Coast, that is under 18 athletes, and then of course try to regain or to win the under 20 championship.